milimo ya usifayu ina milimo ya wendo la zaru jalime waningi ma wani mwandu ire mamiru ni Janeno Malolwe TV agonya sai erokamano kuom kinyi maber maruoth oloso mondo mi warad kodi mondo mi wawuoy wach Nyasaye ma Jehova osechika kod sani kuro kinyi we mondo mi asom ndiko ma Nyasaye osemia sani. Adhi somo ndiko moke Luka 19 matindo 41 ma wiye wacho ni Yesu oywago Jerusalem. Mumano wacho niya 41 wacho niya Yesu nomedo chopo machiegni gi Jerusalem kendo kane oneno dalano ne oywage kowacho niya yaye madne bed ni ing'eyo tinendeni gima dikelni kwe to kata kamano ogeng'ore ni wang'i. Ndalo nobi ma wasiki notimnie ageng'a koni gi koni ka kunyoni bur alwora ginitieki kaachiel gi jogi duto kendo ok giniwe kata kidi achiel kuchung' ewi wadgi nikech ne ok ing'eyo kinde mane Nyasaye obire monde olimi. Erokamano Janeno Malolwe kulwi kamintie mondo walam Nyasaye kuom wach ma Nyasaye osemiwa sani. Jehova modak e polo malapanda ruoth komanda mar ndeti. Erokamano yaye wuon lweny Nyasaye wasebire nyimi Jehova ukinyi ma tich ariyo asekawo Janeno Malolwe TV nyaketi lweti Jehova. Asekawo dhako mosechiwe ni sani mondo mi ochik ite ni gima dhi wuoye. Asekete lweti Nyasaye maduong' maratego, asekete lweti joma maduong' mar ndeti. Chiele ruoth mondo mi pande loch mar wasigu. To mondo mi neni sani Jehova kokalo kuom wach madhi wuoye Nyasaye. Jehova ichung' kod jogi Nyasaye maduong' mar ndeti. We mondo mi neni Nyasaye kikelo geno kama geno onge. Gima dhi wuoye en dala moro molewo miseywago kod sani. Ruoth ichung' kodgi kel roni maler mondo ichung' kodwa nikech imito mani happy ngiso krudo. Amen. Janeno Malolwe TV an ma udwa wuoyo kodi sani kudo kinyi giluonga ni Pastor Benedict Oganyo awuod Ugenya e gweng' Ugunja e gweng' miluongo ni Awuoto awuod Mama Mary Awino kod jaduong' Peter Oganyo kanye monyuola molo mago to aleme kanisa mar Holy Home Church of Christ manitiere piny Nairobi ka Abes Dandora kanye mwaleme kichopo Joyvilla stage mano ni Dandora phase 5 kichopo Joyvilla stage kanyo wan kod kanisa machiegni kanyo. Namba ne nitiere piny kanyo ringo kanyo inyalo kawe nikech samoro ang' dupo kosa ong'ada basome matek bokiwinje koro kaw namba na kanyo an wana wuo bang'e. Janeno Malolwe TV chunya ogo Nyasaye erokamano kuom kinyi maber ma ruoth oloso mondo mi warad kodi. Nitiere weche ma Nyasaye osepidho chunya sani kod kinyi sani mondo mi wechegi odonjni kendo mondo mi okony ngimani. Gima dhi wuoye en dala molewo ma ji nyalo kalo ka ji go mbaka kendo ka ji ng'iyo. Nitie jomoko manyalo keto historia kokalo kuom dalano. Nitie jomoko manyalo wuoye nikech ka gineno kaka dalano chalo apako Rabio sana ja paradiso kata ot molewo. Ing'e nitiere udi moko molewo nikech wasigu nyose donjo bodak kanyo apako sana. Kata kar tich nyalo lewo nyathiwa, kar tich kanyo nyalo lewa kabisa. Kata obed garage manyo maduong' manyo geche donje to wuok donjo to wuok. Wasigu nyalo donjo bivamia garage no nyathiwa nyalo kethe masani inyalo ywak bipenyi to tich odhi kanye. Apako Yesu gima geno onge makadano kalo to ng'iye to wacho ni ka ne nitie ma to ne nitie ma to ne nitie ma to tindo dhi kanye. Apako Yesu mane gima wuoyi kod jawinjo kata ken dhako nokendi kod dichuo maber samoro utima arus unyiero samoro jogi nopuoyo wacho ni oyo arus mar ng'ane gi ng'ane to pok waneno arus aina no gweng'wa ka nikech nowuok maber. Apako Yesu ing'e ni gimoro nyalo wuok maber samochake. Kata kini dichuo iloso kari mar tich inyalo lose maber
Samo chakore customer nyalo biro. Banyi moko be go mbaka na wangi to wodga ni yombo die. Apako Yesu. To nitie gima jabira chien. Manyalo ketho gima nyise loso maber. Kidenta kama kanyo jikalo, to jomoko nyalo kawo example na bedo loso mara kaka wuod ng'ani oloso. Kata keny ji nyalo wacho na bende adwa mondo maro bed kaka ma joka ng'ane chalo. Apako Yesu. Samoro kinyu kendoru, nyu heroru, unyalo wuotho ndara kuma ko lwetu. Kendo unyalo twang'o lewni machal. Mondo mi onyis go hera mar odu. Kata kamano unyalo wuotho kaka dichuo kod dhako. Be unyalo wuotho ka umako lwetu. Mon moko nyalo penye to yawa to wan tang'o mano timre ndoa marwa. Dak wahere kaka ng'ane. Mano chakruok mar wachno. Apako sana. Apako rabi. Kata en tich maber manye yudo. Samoro sama nye yudo tijno nye chako loso dalau. Nyalo wuod ng'ane to Nyasaye okonyo mondo mi opar kod dalagi. Samoro nyo seketi mondo mi bed taya mar dala. Apako Yesu Simba ja Nazareth. Koro dichuo kabibede minena no. Gima nyo ber manyo dhano wuoye kendo ji nyo nyalo gombo. Nikech sama nye chake to nyo ber kendo nyo lombo wangi. To kata kamano nitie gima ja chien. Manyalo biro baru chweche maber manyo sendiki. Manyalo biro buket mipango maber manyo seloso. Samo kata ken on nyi chako gere kuok piny kendo ji nyo gombo bwat nyai wuod ng'ane to wang' nyo gere ot moro madhano nyalo nene gweng'wa ka. Mano seche manyi chake. Apako Yesu Simba ja Nazareth. Niya nyo kodo geno mar gimoro maduong'. Kada samro kanyi puonyo nyathi nyo kodo geno adira dhako nyo nyalo nindo ket dichuo be nyo nyalo wuotho kod tiende chuny boma mondo mi oger go ngima nyathigi mabiro mbele nikech ogenia chieng' moro nariemb gari kokalo kuom nyara chieng' moro nariemb gari kokalo kuom wuoda nikech nyo kodo geno. To eka bang'e nitiere wasigu manyo donje boruche bogeno manyo nitie geno nyo lal nyathiwa. Meg modong ne uyo kodi to mna ngisi niya nitiere jal moro ma kodonjo kanyo to nyalo duoko geno mok ng'ato be okene dhano ma kinyalo biro to duoko geno to bang'e chako gombaka. Adwa wuoyo kodi kuom Yesu ja Nazareth jala ma kodonjo kamoro. Apako Yesu Simba. Koro meg modong ne uyo kodi jawinjo iwach moro mineno masama nyi chake to nyo ber kendo ji nyalo wuoye. Kata keny manyo chako adira nyo ber kendo ji nyo puoya hinya. Samo jogweng'u nyowacho na aya ng'ane to gidak maber kod jaode. Be koko onge, be ok gidondore, be ka giwuotho ndara to gin jomoherore. Era no nyo neno kendo nyo mere meta. To gima mona niya wasigo kudwa gik mabeyo. Nyo biro kod weche ni. Samoro nyo rucho. Nyo biro kod weche ni. Mondo mi oketh iwinjo dichuo kata dhako sama nyo kendi ot mine ni beti sarino sama no kendi ni nyalo luongi ni sweetheart ni nyalo luongi lollipop ni nyalo luongi baby ni nyalo luongi darling ni nyalo luongi honey. Mago weche mane nitie seche mane uchako tang'o matiyo timore sani. Apako Yesu Simba. Masani nyalo do dhako nyalo luongo dichuo modago ni ng'ani. Apako Yesu. Diere moko chieng' moro kane piny kibira wadhi od dhako moro tuwa penje tang'o matimore nikech kan waneno ngimane to nopogore kod kaka ne en. Nikech ne dhako mane loko ohala kendo ne odhi maber kod ohandeno to ohalano noduogo bochung' to penje niya tang'o matimore kod ohala to siemonu picha moro mar jaode manie kor ot to ng'isa ne jayalo ng'atini mineno kani. Tapenye to ng'at mane aro kane. To ng'isa ne ng'atini manie picha ng'isa na ng'ani akia. Nikech ang'o wasigu nyose donjo koro dhako nyalo luongo chuore ne ng'atini nikech ang'o wasigu mano ok dhako milago wadwa. Mano ok dhako no to wasigu manyose donje. Koro memo biro ndo bia kelni ng'ato moro makobiro to nyalo duoko geno kama jogeno onge. Onyalo ywago dala moro. Samro dala meneno mentiere no. Nini tire dala mane jolure gwe. Magra kane gimo timore. Tudi nyinyi neno biro kulu nikech ang'o ene dala masamro ma special gwe mukanyo. Ene dala masamro geche maringe. Mane dala ma jonyule nyathiwa. Ene dala ma jomwandu nitie.
ene dala ma nyalo kawo example sama chuo bire gwen kadwa gedo to kane magidhiye mondo gikaw design mag udi samre en dala makanye dwa tim gimoro to nyalo penjo jokang'ane mosebiro nikech gin jok moko ma jopinyo gen ahinya. Apako Yesu simba koro meji madong do wuoyi kudi hadwa we dala midong Jerusalem nene dala maneni kod chia kod unen kod geno kendo jok mano dak kuro ne gin dhano mani nyalo luor dala ma Jerusalem to mama wacho niya Jerusalem goendo ne koluoro ruoth Nyasaye. Jerusalem goendo ne okonge jal mani malo mato ni chieng' moro kane Yesu Jerusalem wuotho kendo noudha nokalo to poko go wang'e Jerusalem to penjore niya ma be Jerusalem mang'eyo. Yesu nopenjore kamano ma be Jerusalem dala mang'eyo chande iwinjo nyathiwa samro kamichope sani ji nyalo penjore niya ma be nyale mwang'eyo ma be jaugenye mwang'eyo ma be nyasimu mwang'eyo ng'ato nyalo kalo mchakrangi nyadiriyo nikech ngimani okethore. Tang'o momiyo ngimani kethore nyathiwa nikech wasigu nyodonjo ngimani. Apako Yesu simba ok idwa gima ber matimore kata kichako wach moro ok nyal dhi mbele kata kichako hala ok nyal dhi mbele kata kichako tiji ok nyal dhi mbele nikech ang'o wasigu nyosedonjo kata gidonjo Jerusalem. Ng'adere sama Yesu ne wuotho kochomo Jerusalem nong'iyo dalano sama nong'iye kamano mumalero niya Yesu noywage oywago Jerusalem wacho Jerusalem dining'e mad keli resruok to kata kamano ogeng'ore ni wang'i. Apako sana simba iwinjo dako Yesu ora sani mondo mi akoni niya wach mene ni kaleno dining'e mad keli resruok to kata kamano wach no kane ogeng'ore ni wang'i. Apako rabi sana do wuoyo kodi ene mosemi chungu kuno kinyi mondo mi yaw timino mondo wuo kodi e wach moro mineno mok nyalore kama jo geno nitie geno nyose ketore kata keno ohala nyathiwa ohala nyose ketore kata keno tich nyose ketore nyidong kanyo ibedo dhako machiot maonge duol nikech ang'o lwete ni nono. Apako Yesu simba to magi matimore sani nikech wasigu manyose donjo chi nyose we Nyasaye kaka Jerusalem nowe Jehova ne giwende gero kuom Yesu simba nyedo mda kuni dhako Nyasaye ora sani mondo akoni niya wach mineno matek mikaleno nyalo wuok sani. Pako sana simba rabi kew Jahudi no endo en kodonjo nyalo ywago dhako nyalo ywago dichuo to kendi kodi yie ang'o mondo simba sani kodo kinyi chikiti maber dhako mumacho ni Yesu nodonjo Jerusalem sama nodonjo kamano ong'iyo Jerusalem owacho ni Jerusalem Yesu noywage owacho ni Jerusalem dining'e kawuono gima dikeli resruok to kata kamano ogeng'ore ni wang'i dhako ineno wach matek kata obed lul momaki isewuotho oserwayi osemuli kod lwedo mopogore osewire kod modhi mago mopogore kanyo onge resruok. Yesu kende emanyo nochwe nyathi e dhako kata daktari notimo operation bolwoko age banyalo kinyalo mako kendo Yesu nitiere obro ywagi sani kudu kinyi. Apako rabi ene makodonjo unyalo kelo geno sama nodonjo Jerusalem oywago dala no gisene oyo gik mitimogi in Jerusalem ok dikeli resruok kundi miwuothe gi dhako ok dikeli resruok to gima dikeli resruok kawuono en ng'eyo jal mane malo chutho. Apako sana rabi iwinjo
dichuo kami bet minenano wati manyo se tamore samro ni manyo tich ise woto samen gimo ketore ene dal bro no los ise woto kum dano mayalo mi advice mago poko konyi ni kechango poko konyi okinge jal mo ni gen komi Jerusalem no ngisunia dinu ngek man kelu raso kata kamano wati no gengre ni wangi to wakoni nia Yesu chakumisogi ni kata uparo podu biro magere molo mai kisani ketongisogi nia dina unge gimadi kelu raso to kata kamano wati no gengre ni wangi ungiso Jerusalem nia ndalo biro mawasiki no konye bula lora sani bel nyatiwa pudi nyalo to pudi manyo lemo pudi nyalo to pudi wikot kitamba pudi nyalo to pudi nyalo dikajuoke pudi ko lweto nyalo chwako go manyasi pudi nyalo chwako yedhe nyalo madho magre riuma mondo nyuor mage nyalo chwako pudi ni kone teko nyalo onde yer ko dala nyalo idho gari di omo nikech pudi ni kone teko wakoni nia kaki manyo Yesu sani ndalo biro makala teko man chungo okebe yodo kata teko mar wuotho okebe yodo hiyo nyathiwa nika jongiso de Jerusalem nia ndalo biro apako sana Janasare ndalo biro mawasiku ne kunye bula lora kata sani minerono mano samro podiot podi nyalo tinga nyalo gombaka hinyalo nyero nyathiwa bro chopo sa maka dok nyero go bro ringi bro don kendi kada choni bigeno no bro ringi bro don kendi miso ni sechego wasigo se juki wasigo se maki mateka kada ketamo no mi buono okinyalo buono kada ketamo no mi ring okinyalo ringo niketi njok man kon teko kon lord kon nyalo apako sana simba rabi okonje udi no endo hero nyalo mako dako gule tario kado bedo chi manyo watino knyalore nyalo nyimi Yesu simba kado bedo tich manyo seketore Yesu no nyalo duoko kado bedo nyathi manyo laro amina nyalo maji kabedo tie kado nyo se lokore chokara kibedo kod yikod geno umuga no nyalo biro nyalo ywago nyathiro kabedo tie kodi no mama dininge man kelresro dininge gimen duk geno no umiso Jerusalem kamano me umi Yesu ramuna gisinia weche menene timogo mago nonsense gik menene pangogo mago kdikel geno weche menene wachogo mago bro kalo jusegero kumwando maonge ngima jusegero kumpesa maonge ngima jusegero kungiko pogore mago onge ngima nikechango kata mage timore to problem puro sika apako Yesu simba Yesu wacho Jerusalem kamano ndalo biro mene no ber nyathiwa kata jiwo toki ndalo biro Yesu ywago ngato sani kuro kinyi Yesu do ywago ga komoro hinene migo gi lew dalau okinyal yodo di chumi dago mago mani do kulito we mago to nitie mago manyalo terie ba mago nitie mago manyalo to kuli tie no mago tinyalo yodo to minyalo teri od minu mo bedo don ko ko sud baji watna ma te chura nyango banyamera mabotonge ini ma Yesu do yogi sali dako ini minana na imensi wo kodi wati minana matakro ise ko no chwe pina robi samre se kende ko chwa uchela birio men ko no maraboro mano be onge gero no severe samo se pango ni kechango okingeo samanya saulimi pako Yesu simba mego domne kuri dako wati minana makunyana no Yesu ywago Jerusalem ongiso ginia dinunge man kelu resro ginuge ngorani wangu kawono pano reni dako hiwi nyodi chuo buthe ba mago kubikonyi sabre ringo geche madongo mago ngio ohala mene kum Yesu kende kanga tonge jal mani malo di Jerusalem ongiso nia dinunge nyasaye maya nuduko geno apako rabio sana apako kiuje Yahudi no endo mumacho nia dongi sojo ye Jerusalem dinunge gmad keli rasro kata kamano chiro ngreni wangu okunyal ngeyo nyathiwa hineno odu kanyo samru daka kodo lwen
Dhako nani dhako chwanyi. Dhako nani chwanya. Usemiyo nyinga boko pogore. Useluongre punda guok. Be apenji niya. Punda ni dhako ni dhano. Mano kwa sigi mawuoyo kumi. Idinige sana dhako niya. Wasugu mawuoyo. Mano kiin. Mane gima Yesu rwa ywago sani. Ina dhako mawinjo niya. An gada kabedo piny. Ane masewe Nyasaye. Dichuo mawinjo niya. An gada kabedo piny. Ane masewe Nyasaye. Ine madwa wuoyo sani kurukinyi. Wati mineno no. Manuja chino donjo. Mochako connect onge dhako kwe. Wabiru gole Yesu Nazareth. Hero kamano Rabi. Mama acho Yesu ywago Jerusalem. Ungiso ginia. Dina unge. Kata kamano. Gino gegreni wangu. Kawuono chuo wuotho. To wach Nyasaye ogeng'ore. Kawuono mon wuotho. To wach Nyasaye ogeng'ore. Gik ma gigeno. Gik maonge faida. Gik maonge benefit. Ema ji ogeno. Kawuono Yesu simba. Umuga nyalo duoko geno. Apako Rabi sana. Jusegero kuom mwandu. Mago nonsense. Jusegero kuom pesa. Jusegero kuom udi madongo. Mago magigero. Ginyalo chunga gipakorego. Bapenji niya. Mago be nyalo lowo sigu. Hallelujah. Mago be nyalo lowo sigu. Wati bene mok nyalo no. Nitie jal manyalo gole. Moyo Yesu no ywago Jerusalem. Kawuono Yesu no ywago dhako moro. In mama mineno kageno nyosela ngimani. In dichuo mineno kageno nyosela ngimani. Nikech weche manyi kale. Adira samok dakikalo to ji ywagi. Samro in ng'at manyo nango romo malong'o. Samro in dhako kanyirwa ko kitenge. Nyoro mi nyathiwa. Sani kami bede. Law nyalo lothni e dendi. To kuniket hechi. Samri sewo ta siptal. Osepimi yor katuo onge. Ang'o machamo ngimani mama. Dinige madikele resruok. Oken samro weche miwothego. Nitiere Yesu simba ja Nazareth. Umugo kejo uri ja paradiso. Eni mabro ruonge kaso chopo. Wabro lamo kodi Yesu samoro. Kopo ni winja ya neno malolo TV. Wati mi neno mate. Samro wati no simi pugi nyaka gima mau. Munyuli. Gima pugi giminu. Yesu bro yuwa gisani. Wati no se pugi guonu. Munyuli. Seba ni wonu weche moko winyure. Okene eni mi woyo. Wasigu muda kumi. Mano wasigu mano da kum Jerusalem. Emane Yesu ne ywago. Yesu ne ywago ga Jerusalem. Wasigu mano da kumgi. Emane Yesu woye. Omi okata sane nyathiwa. Wasigu moda kingimani. Emo stemoni de maber. Yesu simobro golo sani. Ene batimineno. Mumacho ni Yesu no ngise Jerusalem. Gima mi obro kale mage. Nikech sama Nyasaye no limo ne kung'eyo. Nyasaye oselimo dhano. Jose jwang'o wachno. Oseneno ka ng'ama dwa koi pesa. Wan be okoni gi pesa ni. Wan gi wan dwaro mondo Nyasaye okonyi gimani. Jomoko osejaro de yalo. Goneno joti Nyasaye dwajo noyo. Jakweto no kurusu idiro. Oyo akoni niya. Mano kubali mano gima Nyasaye dwaro. Mondo mi olok ngimani. Mumacho ni Yesu no ngiso Jerusalem. Sama Nyasaye no limo nyathiwa. Jo Jerusalem ne okong'eyo. Sama Nyasaye no dhi wuoyo kodgi. Jo Jerusalem ne okong'eyo. Memo miyo kada dhako sani. Nyasaye osebiro wuoyo kodi. Samro king'eyo momiyo Nyasaye obiro. Nyasaye osebiro mondo miyo chang ngimani. Samro king'eyo nyathiwa. Nyasaye osebiro mondo miyo goli chandruok mantieno. Samro king'eyo nyathiwa. Nyasaye osebiro mondo miyo koni niya. Chandruok manene nitiere no. Nyasaye osebiro. Wacho Jerusalem niya. Dinenge gima dikele resruok. Kata kamano jino geng'roni wang'i. Memo miyo kawuono dhako. Dinenge gima dilok ngimani. Gima dibibed kod geno. Kata kamano jachieno ramo. Apako Yesu simba ja Nazareth. Wadwa lamo kodi Jehova. Indhako moseyie. Swatena dira seno no ngimana. Asemo neno gwa mona dhi maber. Aseneno gima geng'roni wang'a. Eken wach Nyasaye maseneno. Bro pako Yesu simba sane. Mondo miyo miya geno kendo nyadichiel. Mondo miyo dhako loke ngimana kendo. Yesu ne mabro ywak ne Jehova. Mondo miyo loke ngimana sani kurukinyi. Eyo dhako mawinjo niya. Aseneno kune makale. Jehova ne mosejwang'a. Abro doke nyim Nyasaye sane. Dichuo kada kiwinja sane. Mula TV kinyalo mulo. Wada mlo lam kodi Jehova. Gago choke pin kinyalo goyo. Wada mlo malam kodi simba. Jak mosefweyo niya. Wat Nyasaye ogeng'oroni wang'a. Memo miyo jigik matimo tima. Mamiyo Kenya yudo tich maber. Mamiyo Kenya dak kodi kwe.
nikech wach Nyasaye wengre ni wanga ere jolwenyo dwala Masimba Bishop Leonard Mododongo malo jatenda Reverend Aimodo Uko malo siebna wadwala mo Jehova Sane Pastor Peter Modo Chinga ere iratego malo wadwa konyo wadwa lamo Juma wadu Kabonyo malo Sane wadwa konyo jolwengi lamo aneno dhako moro sego chonge piny Sane aneno dichuo moro osemulo TV osewachona diera ngimana osekethore ane magigo segeng'ene ni wang'a ngimana osekethore ane masepando wang'a ni Ruoth Nyasaye sani kuro kinyi gaga chonge piny kami winyano mondo alam kodi Jehova erokamano Nyasaye mondo baraneti asekawo dhako mogo chonge piny ni asekawo dichuo momulo TV ni asekawo dhako momulo TV ni asekete lweti Jehova osenono Nyasaye maduong' hono nene mosewei gima dikele resruok emosege ng'oda ni wang'e jogo mule Nyasaye Ruoth koa malo ratego malo kod teko malo kod nyalo ikatho teko mar wasigu manyalo rucho ngimana rabi ikatho teko mar Satan manyalo rucho ngimana ratego mondo mi oneni Janazareth Ruoth amalo mondo mi ume Nyasaye maduong' marandeke asekero janeno magulolwe kune duto maginitie Nyasaye mondo ng'e padgi gine loch kod nyalo Nyasaye maduong' maratego asekero studio malo lwe lwete tego studio Nyasaye iketo bed international mondo jogi Nyasaye okonye bokalo kumeche mabiro lor karatego erokamano muga Nyasaye maduong' marandeke ungi kune maginitie umna Josephat Nyasaye mano nya kamera mano lwe TV umna wod nyakachno onde nyalo kod teko dobi umna Reverend Ayubu Uko kamera moro menutie ichiele opande loloch waro siku Jehova yumo siku na William Muten una Mathuso Waga umna Paul Nyasaye umna secretary Marwa David Oyogo Nyasaye umna chono na lot kod nyalo moloti umna kanisa te mag Holy Home umna nget na Josu Manyara Sumbi wana lot kod nyalo amna umogi wana tingi malo wana patio sana dikichini minjori alamo kagene bro temo to mane happy Yesu Kristo. Amen. Erokamano janeno malolo TV an mana wuoyo kodi iluongan Pastor Benedict Oganyo. Nyasaye mondo mi ogwedhi ahinya kuom chiko iti mondo mi winj wach. Namba na nitie piny kanyo. Nyasaye mondo mi umna studio malolwe giduto kode maginitie kotelgi koni kokelo gine loch kod nyalo kibere jaka korgi ipandgi kone duto maginyono mondo gine nyalo Nyasaye mondo marendeti umna kanisa mar Holy Home mano kanisa na kone duto maginitie man Kibera man Elsaba man Dandora man Ngong nyaka mago man Dala gine loch kod nyalo japuonj umna jatenda Apostle Peter Modo Chinga kaachiel kod Bishop Leonard Mododongo umgi kone duto maginitie mondo umno siep na Mathuso Modo Waga kaachiel jawde Vincenzi mondo gine ng'wono umno siep na William Oteng kentiere piny Kibera kaachiel kod Zainabu ma jaode umna Polo Goda kaachiel kod mama me jaode min mam Nyasaye wegine loch mago jo Holy Home ma Kibera umna gi Nyasaye mondo mar nyalo moloti umna osiepna mwakonyre go tich Nyasaye piny Dandora maniluongo David Orembe kaachiel gi Winnie ma jaode umna dhako Gladys umna Josephine Agwa mago jo Holy Home osechung' kod Injili we mondo gine loch kod nyalo Nyasaye mondo marendete kiumo gi Jehova wada tiyo nyingi malo molo tiyo na dhako Josephine Sumbi mano marwaka nanga Kabiri studio Nyasaye mondo mi ogwedhi ahinya mano nyaro moche e piny Rangwe Homa Bay Nyasaye mondo mi umi ahinya Nyasaye dhako Josephine Nyara Sumbi mondo wane loch kod nyalo ka Nyasaye oloso thuolo janeno mag lolwe ung'eny mo kanyal tajuka ka Nyasaye oloso thuolo wabiro rado jo Kisumo abiro Kisumo machiegni mondo wane loch ma Nyasaye usekasa kod simu koro kamochopeni to wabiro jo Mombasa Nyasaye mondo mi ogwedhu ahinya kuom neno lolwe ubed janeno kuom gik ma Nyasaye timo Nyasaye mondo mi ochung' kodwa ahinya Nyasaye mondo mi ogwedh na osiepna tiyo no mar Usinga nwayudre kode lolwe kae kane weche teke kot kane imaye lo sama nwalamo Nyasaye nobedo jaka kore kendo bura nong'ad modoka kore Nyasaye mondo mi ogwedhi ahinya osiepna abiro Rusinga wabiro rado loch ma Nyasaye mondo mi umu Nyasaye mondo mi umna Josephat mano ja kamera malolo TV Nyasaye mondo mi umi wod Nyakach mondo wane ng'wono mar Nyasaye Nyasaye koloso thuolo wanarado odiochieng' mar tich ariyo wami namba na nitiere piny kanyo 0711 79 50 46 Airtel 07 35 43 67 77 antiere Dandora phase 5 kichope stage miluongo ni Joy Villa antiere Joy Villa kanyo ma kanisa wanitie gaga namba na man piny kanyogo mondo mi akonye lamo wach mineno matekno Nyasaye osekonyo ji mang'eny kokalo Lolwe TV ka kaka namba no mondo mi go
then unavailable wabro rado kodi kama nyisi mondo mi waradie mondo wane teko mar Nyasaye. Nyasaye bo timo gik madongo kokalo kuom simu mibiro gono. Nyasaye mo gwedho ahinya. Arwaku uteteteto janeno mag Lulu man Nairobi, wan kod kanisa Dandora. Arwaki ka Nyasaye oloso thuolo mondo warad odiochieng' mar Jumapil. Aonge wa Nyasaye mo gwedho ahinya. Shalom. Olimo ya usiepa yu